Rowere ma pacho ka yudo tiegruok mar tiyo kod gige tedo marito aluora kendo ok nyal hinyo ngima oganda. Mari en kokalo kuom tudruok e riwruok ma ok mar piny owacho komakore kod Youth Fund kod mbalariany ma Tom Mboya. Tiegruok ma kamano dhi kawo ndalo 3 kendo kelo kanyakla rowere mawuok e kauntis ma Kaluo ka gidwaro mar konyo rowerego bedo gi mijing'o e konyo kedo gi pek mikelo gi lokruok mar lwasi. Moko kuom gigo ma riwruogego kedo ne en semo jopiny e wi tiyo gi makaa kod yien magolo iro kendo ketho aluora ka gijiwo tiyo gi lony manyasani kata teko mar sola e tedo kod rito aluora. Chenrono bende geto chiwo puonj ne rowere e wi kaka ginyalo konyo e kedo gi pek mikelo gi lokruok e kor lwasi. Climate Resilience Program of ACTS. We have organized this workshop, which is funded by International Development Research Council of Canada, to bring young men and women together to have a conversation on the topic on clean energy and entrepreneurship as a way of addressing some of the issues of climate change that we are having in the country. We have allocated funding for that product so that we bring as many as possible young people who are keen to undertake entrepreneurship in activities that are related to climate change and action. We know that we have quite a lot of innovations in the country that seek to address climate change. The challenge actually is how to ensure that they go to the market and they scale. So that is the particular experience.